Nyakorongo jong dakika 20 kod ang'wen osekadho tok saa achiel mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni chenro mano mar piny twak mar okinyi ma kawuono wadwaro loso kotenre kod chenro mano mar chulo jong'anyo aput mano mar jokanyo 18 mabenja ten piny Kenya nochuogo mar neno kaka inyalo chul jong'anyo kanyakla kod jogo mabende noyudo midhiero mopogore opogore kinde ng'anyo. Ochul chakre higa mar 2017. Nyaka sani Nyakorongo jong kwa loso doho maduong' ma pacho ka kokadho kuom jang'ad bura Justice Kizito Magare. Bende nosechungo dwaro makamano kaluwore koda bura mabende nodonjne aput makamano koda okil mong'ere kaka Levi Munyeri. Mabende koro wacho ni dwaro mano mar chulo jong'anyo Nyakorongo jwang okotenore koda pende chike mapacho kae. Onye na sigana mabende Efi Nyakidi nolosonwa kapok wachako twak marwa okiny makawuono ka bende Nyakidi kaluwore koda sigande bende achiel kuom weche mabende biro bedo kolose ene dwaro mano mar chungo tiyo kata mana chudo e yor mbui mong'ere kaka e-procurement ma e sigana mare. En okang' ma pod medo nyuolo paro mani jatend migawo mar omenda John Mbadi noramo ni nyaka kete tim chenro mar ng'iewo e yor mbui kata e-procurement wirani mano e achiel kuom yore mabiro konyo dino rode mag mibadhi pachoka. E chik mochiw kod jang'ad bura Bahati Mwamuye, ten migawo mar omenda gi sani biro yie ng'iewo duto mitime yor mbui kod mago bende mitime yor andika. Chik mowinjore ketie tim nyaka tarik 15 dwe mar 10 higani kirito winj bura e doho. Ng'iewo go duto nyaka tim kaluwore gi chike matayo chenro makamano. Motelo ne ma, jatend piny William Ruto nowacho ne jotelo matiye apise piny owacho ma ok dwar chenro mar ng'iewe sirikal e yor mbui mondo mi ogwe tao kosingo mar konyo e geng'o kuo mar omenda piny owacho. Komachielo, doho mamalo ma Kirinyaga bende ochungo keto e tim okang' ma jatend piny William Ruto chuga put mabiro tayo chenro machulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017 kod jogo manowito wedegi. Kaluwore gi chik ma jang'ad bura Kizito Magare, jokanyo mag apudno ok nyal dhi nyime gi tich moro amora nyaka kanyo mawinj ng'ur manochwale doho. Burano ibiro winj tarik 6 dwe mar 10 higani. Apudno mabende nochamo muma juma mokalo nigi kwan duto mar ji 18 kotele kod Profesa Makau Mutua kaka jakom kod jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo kaka jalupne. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jang winjo kanyo Justice Kizito Magare nochungo dwaro makamano kaluwore koda bura mabende nodonjone apudno Nyakorongo jwang manyaka sani bura makamano irito winji chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 10. Okiny makawuono Nyakorongo jwang antiere koda achiel kuom jokanyo mag aput makamano mabende nochamo muma mano juma mokalo chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Suba Churchill bende njakid ne ratich oganda hipachoka. Suba amos ni misawa gino mara ni chuma kar. Erokamano ahinya. Jo Nyakoramogi ageno ni uchiew maber kendo obiro go mbaka yo makare. Yes. Nyaka sani Suba nosichamo muma mano mar apisi mar chakayanga tich bende kaluwore koda Faith Odhiambo mabende njalup jakom aput makamano nowacho ni tich nane bende utime kinde thuolo mano mar ndalo 120. Nyaka sani koro akini chenro chal nade bang' ka koro doho nosegolo koke. Bang' ka doho nosegolo koke koro bet wan yweyo. Kato bedo kamano wan gi geno ni jok modonjnegi nikech iwacho ni wane modonjo lakini wan ok nyal donjwa nikech ne ok wayierore wawegi. Koro jok mano yierowa nyisowa ni gibiro dhi e doho mamalo miluongo ni Court of Appeal mondo ging'i ka ginyalo keto doho ma nyicho oketo gini tenge chien. Koro pod warito but tijwa nonego chakre koluwore gi gaset notice chieng' mane oland gino mane en tarik 28. Koro ndalo 120 gi kwano kochakore chieng' mane gaset notice ogole. Koro tiene ni thuolo moko dhi kalo kapod nitie ywaruok e doho ni to be nitie adieri e gik ma jok manodhi e dogo wacho kata onge. Koro pod warito. Nyaka sani bura makamano haneno kibiro timne mention kata ibiro luonge chieng' tarik 6 dwe mar 10. Kawuono ok en chieng' tarik 10 dwe mano mar 9 manyiso ni kin thuolo mar dwe achiel mabiro. Yes. Mano nyiso ni dwe achiel ma ngima biro lal ma en ndalo dhi mana 30 ka ok kamano to 20 gi wiye. Koro nyiso ni thuolo ma aput ni biro bedogo
biro kalo gi ndalogo maonge gima watimo malong'o. Kaka achiel kuom member mano mar committee makamano, do you think it's unconstitutional? Bendi paro ni okotenore koda chik mano kaluwore koda bura ma bende Levi Munyere okil Kamaloka nodhi donjo ne aput makamano e doho? Wan kaka jok manyicho nyisi ni omi kibarua mondo tim. Ning'eni nitie kaka wanene ni achiel kuom jigo ma jok modhi e doho wacho en ni nitiere ofise mag sirikal kata migepe mag sirikal kaka Kenya National Commission, jomoko osewacho ni Victim Protection Board manyalo timo gino. But wan kaka wanene ni Kenya National Commission on Human Rights mabe jiran Royal Media ka tok ndara ka. Onge gima nosemono, onge ng'ama nosemono gi timo gigo ka adier manoteku magin go. But wan kaka wanene ni king'iyo terms of reference ma Putin onego otigo, gin gik mo ogawo migepni mopogore maonge achiel kuom migepni go manyalo wacho ni nanyalo timo gigi te. Nitiere migawo kaka ngek, National Gender and Equality Commission, masany moro nyalo dwaro ng'iyo ni to samoro jomoko nitie mane oyudo makosa mar mako gi thuon kaka joma mine ndalo manitimo maandamano. Ginyalo wacho ni mano mandate mane omigi gi chik. Kidhi ka Kenya National wan kaka wanene ni Kenya National onego bed ni chungusa gimoro amora ma oketho ratiro mar dhano, kato gichiwo recommendation mondo executive okaw atua mopogore. Koro wan kaka wanene ni executive kano oseyudo report moko wa kuom IPOA, moko wa kuom Kenya National Commission, moko wa kuom National Police Service Commission, to gin gik maonge migawo achiel manyalo timo kendgi. Kore mano miyo losa Putin ni mondo Putin oti kanyakla gi migepni mopogore gi mondo wang'i kaka wanyalo reso, kaka wanyalo ywe pi wang' jogo mane ohinyore. Nitie jok mane owito ngimagi, nitie jok mane oyudo hinyruok mag del, nitiere jogo ma bene okata nie ng'anyo to masira mopogore noyudo. Ginyalo paro yo Karatina kocha nitiere rawera moro mane nie gym kuonde ma ji timo orako gi, to nikech gym ni noger gi mabati, koro risasi nobiro mo otucho mabati ni monego ng'ani e gym kama ne entiere ni. Koro jowete gi neno kogore piny to king'iyen malong'o ni to kare en ng'ama chunye osechot. Nitiere be ng'ato ne nitiere wi gorofa dala mar Ruai, Kiambu County, mani mbele kapok ichopo Thika. Kotemo ng'iyo ni to ang'o matimore ku, ene onge kata ng'anyo, to neno ni nikech ok odwa dhi e ng'anyo, oidh malo mar gorofa kamodake mondo miye thuolo mar neno maber ni tang'o matimore kuma ng'anyo nitiere. Koro embe ne nitie sasi moro momake ka magikone ne owito remo mang'eny ma otho. Unyalo paro ni Kisumu, dalawa mar Kisumu, maduong' mar Kisumu, ne nitie nyathi sikul manoidho apiko kadhi timo shopping mar odwa dhi go sikul. Embe risasi moro nomake monege. Koro mage gik mwabro ng'iyo ni to jogi mano hinyoregi onego waywe pi wang'gi e yo mane. To yo moketi ma waneno kako ndiknwa e gazette notice manogol en ni en chudo mar pesa. Koro nyicho chungwa kapok wa nono malong'o ni to jok ma nowito ngimagi onego mi pesa di, jok ma noyudo hinyruok en hinyruok marom nade, nikech nitie hinyruok mopogore. Samoro nyalo yudo ni samoro ni ringo sa ng'anyo tichwanyo tiendi, koro koki omukore. Mano be hinyruok minyalo chul, koso mano hinyruok minyalo wachi ni watimo ni mos kuom hinyruok ma ichi yudo. But nitiere ng'ama ne samoro risasi omako tiende, ma tiende nodhi yudo adhola
makoro tiende no chal ma kanodhi osiptal to yudo kosekethore kabisa. Rimo nosebudho kapok oringe tiende no makoro tiende no ng'adi. Mani ng'e ni ng'ama koro thuolo ne mag yuto yudo ni nok koro emomiyo aputi ni nyicha kapok wachako tich maber kata obedo no chungwa kamano wapod wan gi geno ni do biro wacho burano mamiwa thuolo mondo wadhi mbele gi chino but mane kaka nonego watim. Nikech oganda na wacho ni aputi makamano nikech seyo mabende samoro oganda na ntiere godo en ni aputi makamano un mane ni koro nuchiwo pesa emomiyo no kiny makawuono koro noluongi ka mano mar yango ni nyikwara Mgajwang' ne gin mana frameworks repode mar neno kaka ichulo gi emane nego bedni notimo. Lakini bang' chamo muma ang'eni aput kiloso kosechamo muma nego bedni udhi retreat mar ng'iyo kaka nego bedni utiyo akene en retreat nosechako koso koro no ng'adnwa ng'ada koso no bedo nade. Retreat nyo wasechako nyo wan Kenya School of Government kuma ne wan retreat but ne pod wachako mondo wang'e malong'o ni to en tich mane midwa ni watim. Ne ing'eni samoro nyalo ndik gigi gi kisungu mayot but kisungu mayot go be samoro tek. Koro nyo wasechako ndalo ariyo kapok nyo do ochungowa moa dhi retreat mondo wachak penjore ni to en ang'o monego idwa ni watim. Jomoko osebedo ka fwambo ni wadhi timo investigation. Wan onge gi mamlaka mar timo investigation. Wan wadhi verify nikech ripode gi nitiere. Ripode gi kidhi ka Kenya National Commission on Human Rights ibiro yudo ripode go kantie kidhi National Police Service kata ji wacho ni ok gitim uchunguzi. Gin gi report ging'e jok manotho gi jok manohinyore gi jok manoyudo chandruok mopogore opogore. Kidhi kata riwruok mag oganda kaka Police Reforms Working Group moting'o Amnesty International, oting'o IMLU, oting'o riwruok Kenya Human Rights Commission ma en NGO. Iyudo ni ripode gi nitiere nikech tho dhano ok en gima tin. Ma samo timore kaka koro notimo mama moro ma be achiel kuom modak Rongaicha. En gima dhi landore kendo kama ng'ato tho ing'eni en kama kuyo ng'enye. Koro ok gin gik ma ng'ato nyalo pando kata sirikal edwa pando to nitiere kamoro ma koro ok pandre. Koro wan tijwa ne en ni to wa verify wacho ni to gini be notimore adier. Koro wang'iyo ripode ni nitie reports ma samoro nogol gi riwruok ma international kaka Human Rights Watch and so on. Koro kwaneno ka nyingi ni ka nyingi ni report ni nyingi ni report koro wa verify ni kare gini notimore adier. Elendo mo biro kapok wachako go mbaka ni no wacho ni wan ji 18 adier wan ji 18 mane onyigi owuok e gazet but okonyiso ni mano kende jok manie aputni oting'o ng'amo biro owuok Kenya National Commission on Human Rights oro ng'ato, National Police Service nitiere gi ng'ato, IPOA nitiere gi ng'ato e aputni. Migepni mopogore opogore. Pesa gi ng'eni biro wuok kata jok ng'ama biro chulo gi en National Treasury. Wan ok wan gi pesa mar chulo onge gi mamlaka mar chulo ng'ato. Koro pesa ni biro wuok e agulu maduong' mar pesa mar Kenya. Koro nitiere ji ariyo moa e National Treasury ma bebete joponi. Koro magi te nyiso ni kata riwruok moko miparo ni samoro ket tenge en mana ni ji ok ong'eyo but migepni go te nitiere e aputno. Manyiso ni aput makama nyalo ting'o dhano mohewo kata mana 18 nochamo muma to chal ka gima 18 nochamo muma to kata makwanogi be noduogo chamo muma en mana ni ne ogichame e yo moro ma yanga ma ji te noneno. But bang' chamo muma mar ji 18 atua manoluwo bang' mano ne en chamo muma mar jok moor gi migepe mopogore opogore. Koro jogo te nitie kanyo, nitiere Directorate of Public Prosecution be nigi ng'atgi kanyo. Achiel gik moko madhi ng'iyo en ni to ang'o momiyo migepe mag sirikal gi pok okawo okang' mar kata mako polise miwacho ni nonego jok mane nie ng'anyo.
koro mane kaka gino timore, but wan kaka aput ok wadhi chulo ji, wan wadhi wacho mana ni jo wapende kesa, wacho ni de waher wapacho ni jok manowito ngimagi chul makama to ng'ama nowito ngimane no ok wang'i ni ngimano ne en mar nyathi, ngimano ne en mar ng'ama ng'ongo, ngimano ne ng'ama dichuo kata ng'ama miyo. Ngima en ngima. Koro wadhi wacho ni wan kaka aput waneno ni jok manowito ngimagi chul marom kama. Jok manoyudo hinyruok wadhi ng'iyo ni to ne hinyruok machal nade, nikech nitiere hinyruok ma mono ng'ato manyo yuto ne owuon. Nitiere hinyruok mamiyo koro ng'ato nyaka bed gi ng'ama rite. Nitie jomoko manohinyore ma nitie gik mang'eny ma ok onyalo tim kende, ma koro nyaka bed gi ng'at moro e bathe manyalo konye kata wuoth aka odhi kama chielo and so on. Koro mane gima wabro timo. To suba kopogore kata mana gi hinyruok gi thoe manoneno, bende nitiere ratiro nikech omenda ka wan isemiyo ng'ato to ratiche ka ne ok wan oyudo to chal ka gige kayiem nono. Lakini bang' ka koro use recommend ni omenda mimiyogi medo omenda mar wadigi kamano to ratiro mar jogo ma bende noyudo hinyruok, ratiro mag jogo ma bende nolalo wedegi e tho mopogore opogore, to polis kata obila ma bende seyo kod okang' makamagi gin to pok waneno kata mana ka utiergi kata mana nyim doho mar ng'ado negi buche makamagi. Nitiere cases madhi mbele, inyalo paro kaka kuom ranyisi kes mar Rex Masai. Nitiere inquest madhi mbele ma doho temo neno ni to nikech ne onge ler malong'o kaka ne oyudo tho, kaka tho ne nobiro. Ne ng'anyo, kendo wang'e ni chieng' mane owito ngimane no noyudo tiyo but Hurlingham kato kolor to ochalo ng'ama dhi riwore gi jok mane nie ng'anyo. Koro nikech ing'eni sama ji ng'anyo ma ji owinjo karisa somuoch, ji ringo madhi kuonde mopogore opogore. Koro duogo oyude ka en ng'ama ngimane osekalo, but kwa luwo inquest madhi mbele ineno ka nitiere jok matemo pando ni en ng'ama ne neg ng'ani. Koro en gima chiegni rumo, but nitiere kaka ushahidi mosegol, joneno mang'eny oseneno ni nitiere ng'at miparo michichgo ni notimo timni. Koro cases go Putin ok dhi chungo cases go, kata ka wabiro winjo dho jok manohinyore, mane ok owito ngima but nohinyore. Nitie jok mong'e kata obila mane ohinyo okelo ne hinyruok. Koro magi ema wadhi wacho ni ka ng'ato nitiere adier ma ong'e ng'ato kata ng'ama ne okelo ne hinyruok, emomiyo wan gi jogo ma oor gi jo polis, wan gi jogo ma oor gi jo IPOA, wan gi jogo ma Kenya National Commission. Ripode gi te wadhi bedo go mondo wachi ni nitiere jok ma ichichgo. Koro wadhi penjo ni jok michichgo gi, nikech joko polis be nigi ng'atgi ka, ang'o momiyo pok otergi e mbele doho mondo somnegi makosa ka nitie ushahidi. Nitiere kuonde moko ma samoro polis dwaro geng'o wadgi, ong'e wadgi mane michichgo to gitemo tugo gi ushahidi mane nitiere. Koro mago be onyiswa ni wanyalo recommend ni mondo uchunguzi tim zaidi, mondo ter, nikech ka wan gi witness, ing'eni ka ng'ama nohinyore nitiere to en achiel kuom joneno, nikech en wuone manohinyore, samoro noneno ng'ani wang' gi wang', samoro nitiere osiepne moro mane nigo and so on and so forth. Koro mago duto e gik mwadhi timo e ndalo 120. To bende ne kama kan ndalo 120 nyalo bedo matin nikech ka sani koro osechungu manyiso ni ke minus igolo ndalo 120 gole 30 manyiso ni dog ndalo 90. To mar mondo muchak nono chakre higa mar 2017 mano higni 8 mosekadho to waseneno rochruok kaka osebedo kata mana higa ne kende higa mokalo e kind higni mamoko. Don no ka udhi bedo gi ting' ahinya kata mana ndalo 90 go ok nyal dhi. En ting maduong',
samoro maybe kobio yienwa ni mkoro wadhi mbele samoro jok manyicho keto wa aputni nyalo neno ni nitiere ndalo moko molalgo kinyalo medwa but pile pile komi tich ila ma omiwa aputni ikwongo itimo minyalo koro kochopo chieng' mane ndalo onego rumno eka jogo manoketo e ofis nyalo wacho ni jogi nowito ndalo makama kane pod ji nie do koro samoro ginyalo medo koro ok wanyalo wacho ni sani ok wanyalo wacho nikech mokwongo kuonge kata ibiro yieno wadhi mbele but wanyalo wacho ni ka do osebiro winjo wachni mowacho ni koro nyalo dhi mbele ma oler gik ma ji paro ni to ma ji nigo e wach aputni to samoro ji wak nyalo bedo ni nikech koro oseyiene ji ni aputni odhi mbele med giru ndalo mane giwito ka otergi e do nyaka ne nikech weche go be nyaka winji ng'eni weche moluwo chik maduong' miluongo ni 2010 constitution gin weche ma igi bedo matek koro biro bedo gi ywaruok ng'ato wacho ng'ato be duoko kama koro do be obet piny ka winjo gigi kata wacho ni awinjo koni gi koni tadieri mantiere en ma koro kobio yienwa ni mondo wadhi mbele gi tijno tapani kawa biro watimo kuom ndalo mabiro dongo to kaluwore gi tich ma samoro pod biro bedo nodong' inyalo medwa ndalo moko kaka jok michoketo ofis nyalo dwaro. Tigeni suba jatend piny Kenya mane William Ruto orwako higni 3 e apisi mano mar jumani to seyo osebedo koyudo bende puoch bende osebedo koyudo achiel kuom seyo ma bende jatend piny Kenya osebedo kayudo en ni chakre ne donje telo higa mar 2022 higa mar 2022 nyaka sani aput mosebedo kochugo task forces nyaka sani gin moheo 10 makoro maru ni e the latest one to task force baka mago bende osebedo ka iseyo ni gimwoni menda mathoth ini nyisa ni nunjo kanya 18 mamoko ma bende ndoko chamo mumelela bende nyakwara mga jongo nyal bedo ni ng'e manyikso ni nyal bedo members kata more than 20 jakom chamo siling 5,000 mani wacho ni allowance per sitting jakom gi jalupne un kaka jokanya siling 4,000 pod nitiere marupurupu mamoko to kinde ka kinde kata task force mamoko wanno ka giseketo kata mana ka usechiwo report bende ok ketgi e tim ponono ni doho chungu maru ne keni nene yo machal nade. Yes, inyawacho ni kero se loso aput mang'eny ing'eni kiwacho na par to ne igni osebedo igni ndalo igni 3 mano nyiso ni higa ka higa dhi mana aput 3 gi nus or gi bathe of course aput ok nyal bedo nus but on average ing'eni nitiere gik mang'eny malware lwet office mar ker wan kaka jogo manondiko chik maduong' kane wan Bomas higa mar 2004 ne watemo loso constitutional commissions mamoko kuom gi wacho kaka Kenya National Commission on Human Rights mabiro timo gik ma specialized nikech jo Kenya ne nigi ywak ni office ker nigo teku mang'eny kabisa to ne giwacho ni nikech oteku mang'eny oket gi chik morito piny ere kaka wanyalo duoko oteku ni chien to gik monego timgi to pod otimore mano miyo waloso constitutional commissions and independent offices but yudo ni in the process mar loso migepni mopogore opogore gi be yudo ni migawo ka migawo be nyaka inyisi ni to ang'o mubiro timo malong'o koro gimoro ma samoro kelo loso apude gi en ni nitiere gimoro ma rais dwaro timo office rais dwa timo kata office ker tiyudo ni en agenda margi okalo tong' mar gik ma ofise machielo gi onego tim koro mano en achiel kuom seyo ma rais osebedo ka yudo office rais kendo osebedo ka iseyo ni samoro loso mana gigi mondo omany tich ne osiepege ma samoro ne ochung' to ok oyier jok moko ma samoro bet pod chande ni na timo ni campaign and so on and so forth ok wawach ni mano ni onge samoro nyalo bedo kaka ji wacho no but wan gi mwang'eyo ni samoro office rais
nyalo bedo gi gimoro ma gidwa ni gitime sama chuok ma ok gidwar tungo migepni moko mag sirikal. Nikech seyo nitiere duplication of roles makamagi. Iwacho ni duonde gi migepe nitiere ma samoro nyalo timo tije maket. Duonde gi migepe go nitiere. Tinyalo paro ni machiegni ni ofis ker nyicho temo wacho ni e weche mag mibadhi corruption. Nyicho temo wacho ni ofis EACC oti kanyakla gi ofis makama, oti kanyakla ji be mana riwruok ma wantiere mag jopiny gi. Nodhi e doho mochungo gino n'ofisego onego ti ma oko nyisi gi gima onego gitim. Koro nitiere interest mang'eny e Kenya ka. Masani onge gimoro ma inyalo wacho ni onge ofis gimoro ma ofis ker kata obedo ofis mane mar sirikal nyalo wuok ni dwa timo ma ng'ato ok ogole ng'ur moro matin. Koro macha bochungi ni rais temo nyiso jogi ni gima onego gitim, to marwa ni bochungi ni gini onego tim gi joka. Koro ipenjo ni en seyo ma iwacho ni to koro kare onego tim nang'o. Nikech be ka ok otim ibiro wach ni gima kamano otimore, gima nitime onge. Koro mane kaka Kenya en. Apani e pinyo mar Kenya ka maga achiel kuom thuolo ma wan go mar dhi e doho, mar golo duondi ka ineno ka gimoro samoro ok timre yo makare. Okos wang'e maber bende ni nitie jomoko bebe ni siasa moro be nitiere iye kanya dundo. Nikech nitie jomoko ma samoro ng'iye ni samoro ka ker oyiero kaka put makoro ketwani to gimane kamoro mane seyo nyalo wuok koro losi. Koro samoro nitiere kama ok ginyal seyego ahinya kochopo yiero mar 2027. To inyalo mana yieri koda Suba nikech ramne kinde mosekalo na put mopogore opogore mabedo sebedi kichuogo tadira makende gidabiro gi policies gi frameworks wacho ni chike makare manyalo tayo sectors mopogore opogore nwaneno mano mar somo, mano mar obila, nantiere shaka hola e kinde mamoko nyaka rom gajwang'. To nyaka sani iwacho ni ka oseket frameworks gi policies makamagi to ok kete tim chal ka gima kora put gi joka nyamage iketo ne gima na seche. Yes, inyalo wach kamano. Ing'eni thothne en ni sirikal ka sirikal samoro nitie gimoro achiel ma gidwa timo, to iyudo ni ka giseketo aput kaka koro ket marwani, tiyudo ni ka en kaka wach mar chulo jogo ywe wang' pi gi jok mano tho gi jok mano hinyore malich ahinya. To ka josiasa timo ni kamano setim, to moko gi kaka koro ng'iyo kwa mfano achiel kuom gigo monego watim en ni to chike morito ng'anyo. Bin nitiere gik moko monego loki mondo gima koro itimo ne gimomiyo koro los aputni kik chak timre. Ere kaka ng'ato nyalo wuok ni dhi ng'anyo ma en ratiro mar ng'ato. Ing'eni katiba mar 2010 article 37 oyiene ji ng'anyo. Yet iyudo ni ka ji wuok dhi ng'anyo, tiwinjo ka jo sirikal gi migepe mopogore mag sirikal, polis wacho ma, minista mochung' ne wach arita gweng' be wacho mare, kato gikone ni ji odhi e ng'anyo kato hinyore ma jomoko wito ngimagi. Koro mago be achiel kuom agenda monego wang'i ni to en ang'o monego watim mondo chieng' ma nikech pile ji biro ng'anyo. Ing'eni nitie gik moro ma sirikal timo kata kambi mag weggi. Nitiere gik moko matimore maricho ma ji biro wang'o ji. Ma ji biro wuok oko. Koro ok ni ma biro tieko ng'anyo. Ng'anyo no nyaka chon. Kati wacho jo Kristo wacho ni kata puodho mar Eden kamane ngima chakore ni ne nitie ng'anyo. Koro ng'anyo pur biro bedo. Koro en ang'o monego watim mondo chike morito wach ng'anyo gi lok gi e yo moro mamiyo ng'ato kodhi ng'anyo to ok ni oduogo ka en maiti. Ok ni duogo gi report ni dende ni e mortuary and sorrow. Ok no duogo gi hinyruok moro amora. Or ini dhi e yori to ng'anyo moro kare timore kata ok ing'eyo, tiromo gi ma ok olwer and so on and so forth. Koro magi gik monego wang'ite. Koro iyudo ni samoro ka
e wang' jok moketo aput kaka marwani en ni gidwaro chulo jok mane ohinyore kata jok manotho. Koro iyudo ni agenda mamoko gie wigi wilgo emomiyo jopiny weggi dwano bed gi vigilance moro ni to ang'o momiyo pok utimo ma, ang'o momiyo pok uketo ma e tich. Koro nitie follow up monego tim mamano achiel kuom gigo monego riwruok mag oganda kata joratiro mag oganda kaka wan onego bed ni wa follow up ni to ang'o momiyo yes mano osetimore, ang'o momiyo moko gie pok okete tich and so on and so forth. Koro democracy mwawacho ni gime yo maber makare mar telo n'oganda dwaro ni jok motelnegi go bed gi bioket ongor wang'gi ni to be gik mano jopo aput kaka marwa ni oketo be osetim gi te, but ibiro yudo ni thothne nitiere gik mwaluongo gi kisungu ni low lying fruits ma thothne josiasa ja kwany kata modong' magiparo ni gimalogo to giweyo kamano. Koro dwani jopiny obed gi jok ma gi wang' mongorore manyiso ni kiny ka kiny giparo ne jogo manie telo ni jopo makamano wacho kama ang'o mosetime, wan wawegi ang'o monego watim, nikech gigi te idwaro ni jopiny be participate, public participation. Koro mane gige kaka gigi timore, but thothne ibiro ni kaka NADCO report ji wacho ni onge gimose yet wan gi IBC ji ok ne and entie kanyo nekech NADCO report nikech achiel kuom gigo mane NADCO timo ne en manyo formula minyalo ketgo commission mar IBC yo ma ji te oyiego. Koro people don't see that. People will always say wan gi NADCO report, wan gi report makama gimosetimo onge kada mar CBC. Waseneno ka implementation osebedo katimore. Of course samoro nitie lokruok moko mitimo kaka gini kete tim, but thothne iyudo ni ripodegi nitiere at least 50% mar gik mane giwacho iyudo ni kokete tim, to moko nitiere ma kaka seyo osebedo samoro luware kind ndara nikech jopiny wegi samoro gogi gilero by the time ma putgi otieko tijgi iyudo ni ogogi lero makoro kata sura giongego. Koro kaka sani koro igo Faith Odhiambo iwacho inyalo go lero makoro kata kowuok kuno to onge kata gi duol mar to kata mana Faith Odhiambo kende suba nikech in bende inja kidnera ratich oganda kana jo kidnera ratich oganda bende igoyo jopiny neno jo kidnera ratich oganda chal ka gima iumo dhou ahinya kinde mabende koro noketo aput makama hin achiel kuomgi wantiere gi Irungu Houghton en Houghton koso Houghton en bende nise kanyo ni en bende achiel kuom jogo eko mabende osebedo ka kedo ne ratich oganda. Ker mano mar LSK Faith Odhiambo en achiel kuomgi ni mar mondo miketwe pudne nen mar umo dhou. Kenya na diera in nene wacha. No, ng'ato nyalo nene kama ng'eni ma ber democracy nikech nitie ng'ato nitie ing'eni sama intiere kama nitiere kaka kata gik mwambele wagi. Nitie kaka wanene nitie ng'ama ni toke kucho be kaka nene. Mano miyo wacho ni kinyiso ji mopogore opogore ma kinyiso ji no wang'gi to mule liech. Tinyiso gini koro nyiswa kaka liech chal. Ng'ano maro biro wacho kako chal nikech en oluwore gi kama no mulo or kama no neno. Koro gima temo wacho en ni ne wan kaka wanene ni keto wae aputni nyiso ni sirikal ong'eyo malong'o ni wan jogo makedo ne ratiro mar oganda and kata chulo jok mane otho kata mano hinyore ng'anyogi en achiel kuom ratiro en achiel kuom ratiro monego bed ni sirikal timo. Ing'eni wach mar chulo jok mohinyore ng'anyo kata jok mohinyore yo moro amora nitie pinje matime ok ni nekech ne polise manonegi ni iwuotho ore dhi kama idhiye to jamaundu oinyi. Nitie pinje machulo ji sani e chikwa ka poliso ogoyi bunde kaka koro polisi ochielo ji gimagina ndalo ng'anyo cha to kotere doho to doho yude gi makosa in inyalo mana bedo witness in mane ogoyi bunde cha kosetiek motwe ng'at cha to in tiji orumo
ng'ama dewi onge. To samoro ni wito tiendi, samoro ni wito koki and so on and so forth. Koro waneno ni chudo midhi mi jok ma ne owito ngimagi kata oyudo hinyruok e yo mopogore opogore ndalo ng'anyo. En achiel kuom ratiro monego jakenya ka jakenya bedgo. And wan kaka jok makedo ne ratiro mag oganda, wadwa ni bang' ma wakete okang' mamalo ni kata ng'ama no hiny gi jamaundu. Ine yori, ine tiji, ori ine odi, to ng'ato monji. To nekech sirikal ema nonego bed noketo arita momiyo ng'at cha ne ok onego bed ni timo ni tim mano timo ni no. Pinje molony chulo ga jogo. Obed ni ng'ano omaki, obed ni ng'ano ng'e, obed ni ng'ano tuwe. Pinje ma oselony chulo ng'ama no oyudo hinyruok cha. But nekech wan pok wabedo gi lony no, ema neno siasa mang'eny nitiere. But moving forward, wadwa neno ni Kenya ochope okang' ma ka ng'ato no hinyore yo moro amora tiwacho noke wasetwe ng'ama ne ohinyicha to imbe nekech yudo hinyruok makoro kata sura mane in go koro kethore. Samoro iwito wang'i in the process. Samoro in gi mbala moro makoro miyo ka ji oneni to chich kod yachicha. En ang'o minyalo timni? Koro I think ni kaka jok makedo ne ratiro mag oganda, bedo ni ane e aput cha, bedo ni Rungo Oto ni aput cha, bedo ni Faith Odhiambo ni aput cha, dhi mi aput no bedo gi duol mar timo tijno molong'o moloyo kaka dine ok gitime ka onge jok makedo ne ratiro mag oganda. Erokamano ahinya Nyakoronga Jwang', ang'eni nitiere koda ote kotenre kod mano. Pache nang'o kaka kotenre kod chenro mano mar chulo jong'anyo ahinya kinde ma bende nitiere japiny okil mong'ere kaka Levi Munyere ma bende nosedhi e doho maduong' ma pacho ka, ma bende wacho ni dwaro mar chuoga put makamano mar keto chudo e tema ok otenre koda pende chike ma pacho ka. Bura makamano mana kana sinyisi biro bed ka itimo kata biro bed ka itimo ne bura makamano biro bed kiwinjo chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. So paro makamano Nyakoronga Jwang', ote moro amora mintiere godo madiher mar mondo mi achwal ne Suba Churchill ma bende en achiel kuom jokanyo mano mar aput makamano. Ka yo matin waduogi mathoth. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Machigni Nyakoronga Jwang' chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tichadek Nyakoronga Jwang' akelo ni mana, yani ngeni baka kiwasani. Tichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale.
Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday ni supuzo wake. Sapar kita kapaga big na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Koro kisekete e groove kar kanyo, bang'e ko komoko. Koro onego benwa shot mondo seche ma japur tere e puodho kik oluar. Koro nyaka wa shot the wire. Nekoro mugejuang dakika na bich tok saa ariyo machiegni okang' mar ariyo wadong' gi matine dakika 20 mondo watiek twak marwa ukiny makawuono twak mabende walose nyakoro mugejuang en chenro mano mar chulo jong'anyo. Narwako ote magi aneno ka suba ntiere ote bopogore mabende ntiere ka ntiere jopiny madwaro mar mondo mi ilernegi okenge mamoko. Kijana mana kesina moko kuom ote he yamo mar mondo mi asom. Freddy Kosuru iwacho na musi jatelo Suba Churchill. Chenro mar chulo jong'anyo to en chenro makare mak mana ni onego time e yo mano mar ratiro. Iwacho na penjni achiel kaluore kaka doho ochungo chenro no. Diponi doho thiro chenro mano mar jatend piny. Mar ariyo, jong'anyo manoyudo hinyruok ka muko duke kata kwelo bende dhi chul. Aparo ni sobe duok man aya mar adek bende Osuru wacho ni obila mano hinye gi jong'anyo to kargi ni nade. Wacho neno achiel kachiel e mbui mano mar Facebook. Aparo ni duok mano kapok wadhi e piny machielo. Gin penjo buora monego watiekrego kapok wagine. Yes, ng'ato nyalo neno ni jok modhi e do thiro gima ofis ker dwa timo. But piny mantie demokrasia en piny ma pingruok. Demokrasia en lony ma pingruok ng'enye. Kati ng'eni e bwo chikwa mane wayiego tarik higa mar 2010 wacho ni ng'ata nyalo dhi e doho mondo wach ni ratiro mar ng'ato aidha osekethi kata nitiere yo manyalo kethorego. Koro jok modhi e dogo be ni mana gi ratiro margi madhi e doho. Koro kata wan jok manie aputno ok wanyal bedo gi chwang' ni tang'o miyo gi dhi e doho, kwanya wacho nang'o miyo gi kethonwa kibarua momiwa and so on and so forth. Wan kaka jok manondiko chikno wan gi lony mar ng'eyo ni en ratiro margi mar wacho kamano. Mar ariyo, kaluwore gi terms of reference momiwa en ni wadhi ng'iyo ng'ata manoyudo manotho kata manoyudo hinyruok ndalo ng'anyo, obed ni en raia dhana kata obed ni en polis. Wito ngima oko nyiso ni oko pogo ni ng'ato ne polis kata ni e ng'anyo. Nikech wadhi kata recommend ni jogo mane oyudo hinyruok to ne okata ni e ng'anyo bende migi moro nikech ne giyudo hinyruok kor ne giwito watgi moro and so on and so forth. Koro achiel gigo manyicha wasetimo kuom ndalo ariyo manyicha wabede retreat ne ni wacho ni to victim miwacho ni en ng'ama nade. Koro wacho ni victim en ng'ama ne owito ngimane, en ng'ama ne oyudo hinyruok e yo moro mopogore kuom dende, kato en ng'ama bende samoro kinene to ok noyudo onge hinyruok minyalo neno but e pache nikech nitiere mentor. Iyudo ni kaka ng'ama nowito ng'ama odakgo kaka chuore and or chiege. Ing'eni en ng'ama sani koro oyudo a new title iluongo ni widow kata widower. Chiliel and so on and so forth. Koro victim opog kamano. Koro oyiene wacho ni kata jogo mane ni polise gima biro bedo matek ng'eyo jok mibiro chulgi en nitie samoro ng'at moro manoyudo ajali
mana chieng' mibetimo ng'anyo ni to ida ajali kumoro nono ma oko mopogore gi wach ng'anyo ni koro emomiyo waketo migetni mopogore gi iye kacha wan kendo gi medical doctors manyalo ng'iyo injury ma ng'ato ne nigo to wacho ni injury ni to kuom report mipiwa ni ne police ogoyi gi garung gi cha inyruok ni nok nyal kel garungu no ma injury ni mana rungu gi magine mong'iyo kata na jok maluare ng'eni ng'ato nyalo luar ma hinyre of course ng'ato nyalo ringo koro gigie kato nitie treatment mane yudo ing'eni mago te ikelo mondo wach ni hinyruok ni nowuok e yo mar ng'anyo mar ariyo en ni ing'eni igni momiyo chakre 17 nyaka 25 ok ni ng'anyo ne timore okinyi godhiambo odiochieng' kodiochieng' nitie ndalo mane wang'e ni nitie ng'anyo for example king'iyo ndalo 2017 emane ing'eni ne otim yiero mar ker diriyo mokwongo tim dwe mar 8 kata oduogo time Oktoba kato bang'e no ng'anyo moro timore nikech ne nitiere kaka jok moko no feel ni ratiro ne onge yiero no koro nitiere kuonde moko ma idhido ni dweche madhi mana 5-6 kata moko 10 ene onge ng'anyo especially king'iyo ndalo ma bang' handshake ma 2023 ing'eni kwe noduogo bedo ma ng'anyo duogo biro bang'e and so on and so forth nitiere ng'anyo moko ma bene ok related gi siasa to nikech mandetwa en wacho ni ng'anyo koro kwanya wacho ni ng'ama ne ng'anyo kaka ja trade union mano yudo hinyruok ing'eni kaka ndalo mane doctors timo ng'anyo to jatendgi ing'eni ne ogolero modhi nyaka osiptal ing'eni mano ng'ama kobiro to nyaka wawinje nikech ne en ng'anyo ok onyiso ni ng'anyo nyaka ne bed mar related gi uchaguzi weche mag siasa and so on ok ochuno ni nyaka bed ng'anyo mane related kod Gen Z demonstration koro ne ng'anyo moro amora mana ng'ato no yudo koro in between gi achiel kuom gigo ma temo clarify to ourselves en ni en ng'anyo ina mane because kose miu period ni 2017 nyaka 2025 and 2025 no ing'eni giko ne en chieng' manoket aputni kadok chien koro mandate mar ok en ng'iyo ng'anyo mabiro timore dwe mabiro and so on and so forth though iga en 2025 but ok wabi ng'iyo ni to ng'anyo matimore sama wadhi mbele gi tijwa ni to watimo nang'o koro magi gik mwadhi ng'iyo penjo mar adek mopenjo akia ni inyalo konya paro no penjo kotenre kod wach mar obila taparo ni senywande yes obila go bedhe ng'ine kech gimbe gin jo Kenya gin owetewa gin wuonewa moko gin nyiminewa and so on koro ko oyud ni hinyruok ne nowuok e ng'anyo kata tho ne nowuok e yor ng'anyo mago duto wabiro ng'iyo nikech wang'e maber ni of course kaka jok matiyo ne sirikal ing'eni samoro gin gi insurance moro be kando but wan mano ok wadhi ng'iyo nikech kogol ka sirikal ogolo pesa ni chulo jogo mano tho kata mano hinyore weche ng'anyo wadhi wacho ni mano ok nie mandate marwa nikech kichako bagwa ni to ng'ani dong ne insurance and so on idhi bedo ne ka ji ywak dhi bedo mang'eny koro mano achiel kuom giko mane watemo nono ni to samoro ne ng'ato nigi cover for example mar injuries mar thieth and so on I think our mandate wacho ni obed ni ne thoni wuok e ndalo ng'anyo obed ni hinyruok nowuok ndalo ng'anyo mano gik wadhi ng'iyo ma ok wadewo ni to bin samoro ne gi cover moro mar insurance samoro kamotie samoro nosechule gi samoro mtoke mogwei sa ng'anyo samoro insurance nochechulo third party and so on koro mago ok wadhi ng'iyo wan wasewinjore kuom ndalo ariyo mecho omiwa thuolo matiyo no ni ng'ata mano hinyore manyalo prove nikech our work is to verify to ko prove to biro gi records kapo no to biro gi records to joma no kodhi kata mane uti thieth mar mondo mi ki hinyori to giko ne nyaka bidhi e thieth kama dhi bedo matek ahinya en ni jogo mane samoro ne ok report nikech ing'eni hinyori ng'amo hinyi ni be samoro bila
koro chak dhi police station ma obila ni emantiere. Ing'e nitie jok mane oko report cases go. Though gima ng'eyo manyicho wasewacho ni we'd want to know ni to be in the OB number. Nikech mondo wang'e ni to investigation gi mwawacho momiwa thuolo mar recommend gi. Ing'e wanyalo mana recommend ni further investigation kane itimo report to nyaka sani onge gima tuwa mas police osekawo. Matene ni gidwa umo gini and so on and so forth. Koro mage gik mwadhi ng'iyo ni to koro ng'ama ne oko report ka police dhi bedo gi tich matek mondo nyiswa ni no inyore ndalo ng'anyo nikech pile pile wacho ni kata kiwito simbi kata kaka to mai ong'we yamo to ok nochuno ni timo report cha ni biro konyi yudo simono. Samoro police samoro dhi paro ni nyaka imiye asoya, nyaka imiye gimoro matin mondo odhi oter gino mondo otam locate niso simono ni kanye. But iwacho ni the team report nikech simono samoro ng'ama odhi e lwete no nyalo timo kode gima machienglo machielo. Sasa ng'eni kanyan gi penjo nikech obila onogono bende miseyo. Kaluwore koda hinyruok gi thoe ma bende noneno e kinde mag ng'anyo. Koro duche ma kawuono kaka Sharon Ong'asa hinyore e kinde ng'anyo samoro en lwete obila. Achaka dhi ago report ka obila. Don no ken ting matek ji mathoth samoro nyalo we oko. Exactly. Emomiyo wacho ni mano kende ok bimiyo waketi oko. Bedo ni ok report. Ok bimiyo waketi oko, but tiende ni wabiro dwaro ranyisi mamoko manyiso ni hinyruok no nowuok e yor ng'anyo. Koro ng'ama ne oko timo report pod wadhi miyo winj kendo wanyalo rwako nyinge kuom jogo mibiro chul, but obiro bedo gi tich matek mondo prove nikech our work is to verify. Okwan jo investigators though wan gi jomoko mantiere mo represent police service kata ODPP, but wadhi ng'iyo ni to hinyruok ni ang'o miyo ne ok report. To jogo dhi yudo kanye nikech ang'eni bende kutinde ne mutimo nonro repode mowuok kuom IPOA duonde migepe mopogore opogore ema bende ubiro bedo kutiyo godo. To koro jok man samoro IPOA ok gindiko dhogi ne IPOA gi duonde makamagi. Yes, of course nitie jok ma okia kata kuma IPOA no nitie. Nikech mondo ichop kuom IPOA thothne ni nigi office Nairobi ka. Koro samoro nitie ng'ato mano hinyore Karatina kwa mfano. No hinyore gweng' yo Sondu kucho yo Homa Bay. Koro kia kata wacha IPOA no. But ing'eni chik dwaro ni police mane ni e ng'anyo ka ma hinyruok moro kata tho no owuok e lwete. Chik wacho ni police no onego beni report ka IPOA. Jatend police no wacho ni ne police odhi e tich makama ji makama ne ochokore mar ng'anyo kato ne police omiwa chik ni ng'anyo no kik timre. Koro in the process mar keyo ng'anyo ni ji kama no hinyore. Mano report monego chop ka IPOA. Mamago be achiel kuom gigo mwadhi nono ni to be ripode gi noter ka IPOA. Yes. Ing'eni e police service kae be nitiere gimoro ma giluongo ni internal affairs unit. Ma be ng'iyo gigo matimo disciplinary action kigin koro mano be report emomiyo wan gi joka police ka ni to be gigie atua mane manokawo nikech ng'amoro ma ng'ate notho, ng'amoro ma ng'ate nohinyore to dhi biro. Kata ng'ama no hinyore no kanigi weso mar biro to dhi biro. Nikech ang'eni kar hinyruok ang'eni repode mag iwacho ni osiptende ute thieth biro bedo ka konyo mar ng'iyane na tarik. Exactly. Tarik bende. Tarik. Emomiyo wan gi jogi te nitiere nikech ka nitie kamoro ma nyalo bedo gi to moro to wacho ni okay. Nitie idara mag sirikal matimo chunguzi. Kan unyalo confirm no gini. Mana kamana ka ni moko kuom ote kapok sa ng'adowa ote mamoko manyalo ka mar mondo mi duok mana mapiyo piyo suba. Nitiere ote mar Alaide Prince wacho ni nitiere koda penjo machandi kanyo chulo jong'anyo en gima ber to jite mano yudo hinyruok idhi chul koso aparo ni subo selero kanyo. Imedo ni mana ji mubedo verified nikech nitiere joketh mwandu mabende moko no ponde ing'anyo to nitiere moko mano manre e gige lweny kendo ne wataka aparo mane biro bedo kiduoko suba nikech jite mabende noyudo hinyruok moko bende ni mana kanyo mar rocho arita.
Alai medowa ni obila emomiyo moko ne owito ngimagi, to bende sirikal biro bedo gi nyalo mano mar ng'eyo jok man oyudo hinyruok, mano mar lal mar to jogo ma bende oyudo lal mar mwandu mowito joodgi, to bende ibiro ng'e nade. Iwacho ni nitiere mamoko masiche mabende notimore interior areas. Orwa, iwacho ni majority leader wuodo yo makarabong rachar, tisedonje chenro. Tiwacho ni amos ni jalony e weche, kanyal mana ng'e machielo, e weche mag kedo ne ratich oganda. Penjo ni en ni, wach mar nek midwa thon neg godo jotelo gi. En kaka jaked ne ratich oganda, ang'o monyalo wache. To adiera odiochieng' manyoro, kar sa 12 bende na wakili manokila mong'ere kaka Matthew Kialo Mbobu bende noyudo nochel koda magina. En bende aparo ni en mana wach ma bende nyalo wacho nikech koro achiel kuom joneno magwa bende oselose. Ya achiel mokwongo wa oro mos makende ne okil Chalo Mbobu mane chal ma jomoko mane ni e apiko oluwo modhi onego kama but kamodake Karen. Wach mar nek mawuok e yore mag jok maringo gapiko oko ango timore ne Mbobu kende. Inyalo paro ni Jokasipul nowito MP margi dweche makoro niang' mokalo. MP makoro achiel kuom yiero midhi tim Banisa. Ing'eni nogwe gi japiko South B, South C. Tiyudo ni magi timore nekech chike monego bed ni sirikal keto mondo ota jo apiko. Josiasa, thothgi josiasa okosebedo gi chir. Machiegni ni nyicha Senator mar Kakamega County Boni Alwale nokelo chik maber kabisa mane dwaro ni japiko ka japiko bed gi tracker manyalo nyiso ni sama kama ne en kanye. Nikech achiel kuom gik news manyokel gi Royal Media Citizen TV nyoro wacho ni japiko gi ni koyudo ajali ma samoro nyalo timore kaka timore ndarni duto piny mangima. Ni to gin kibrit magisemanyo giwang'o mtoka. To wang'eyo ni japiko gi mokwongo thothgi ok ni waseyo gi nikech wan gi thuolo ni. But thothgi onge kata gi license, driving license, gi kia chik ndara. Koro ne riembo kamoro amora Nairobi kati ng'eno osetim maber kabisa nikech king'iyo ndara ka ndara ibiro yudo ka lane moro nitie ogol laini maber to wenegi kamoro moromo gi ringe. Koro karingo kamano gin giwe kuno, gin gibiro ringe chuny ndara ka. Kati ng'eni chikwa mandara birach. Generally, bang' tho Michuki kata wuok ne kaka minister mar transport. Chike manotemo keto miluongo ni Michuki rules. Sani jok maparo tin ahinya nikech onge ng'ama ng'iyo ni to chikego betiyo. Koro sirikal osebedo gi seyo nikech jo apiko gi yes gitiyo ga apiko gi mar bedo gi yuto and so on. But ok wanyal weji mar iware apiko e yo manjore ni mondo ni nekech gikelo yuto ne jomiere gi. Mokwongo we need to protect them from themselves nikech gin giwegi ng'eni nitie almost hospital e Kenya ka nitie gi ward mar jo apiko. I think that's what mano ok gimo nego beni timore. Ok onego beni kar gero ward mar jo apiko kendo onego beni waket chik mondo hinyruok mawuok e yore mag wuotho ga apiko gi. Don't you check karamna paro mabende Boniface Alwale nokelo neno kaka koro kane jo apiko osego koko ting'eni ging'eny kata kuma noyiere cha. Koro en oparo ni gini nyalo mone dok e bede senate. Ing'eni mani luongo gi kisungu ni populism. Tiene ne we gimoro matimo gimoro marach dhi mbele nikech biro mi nying marach. And I think ni sirikal mamalo kod mag gwenge onego chuo kok gi piny mondo wach ni no ok wanyadhi mbele yo makama. Kisumu County ndalo moko County Assembly mokwongo nowuok odhi timo benchmarking Kigali. Ni ang'o momiyo Kigali yudo ni Rwanda kwa jumla oketo jo apiko rito chik kabisa. To ing'eni jo County Assembly wa Kisumu nodhi kucha
kata gidwa rumo. Koro nwapenjore to ere tiende dhi timo benchmarking kaka inyalo kel arito mag apiko to tamu rumo. The other objective margi ne nigi timo bonding. Kono wane to bonding motimo ko office ndalo mag office orumogi. En bonding machal nade. Koro iro ni wacha apiko ni en wach mi wache kawuoni, wache kinyi, wache kinyi, wache godhiambo. Tatua okang' moro malongo mikawo malongo osebedo kaonge. Koro apani nekech gigi osebedo mang'eny ahinya, kata achiel kuom jok motelo jatendwa mar aput mane olosni mar chulo jok ma ohinyoregi makawo mutua chiemo nowacho ni apiko gi onego go marufuku. Kipenja tabiro nyisi ni mano would be too drastic. Jo apiko must be recognized as transporters, but nyaka gitie bwo chik morito. Bende wacho gani kudi ni achiel matore. Iwacho ni mana matin kuom gibende makoro ketho sekta mar apiko mabende ndiko oganda tandawuoya. Kar kamano Suban ka thuolo marwa ng'adowa giwacho ni mogiko tende kod thor wach marwa mano mar chudo ne jong'anyo kinde mabende koro bura makama koro nitiere doho. Geno mari tok chin tarik 6 dwe mar 10 dibedang'. Wachna mogik en ni paro mar chulo jok manohinyore ndalo ng'anyo en paro maber. But thoth ji pinge nekech en itime Kenya koko wango time en gima pok otimore Kenya, koro ji neno ni en gima wendo. But anyalo paro ne jopiny ni wasebedo kwa chulo jok mohiny gi le jok mohiny gi le mag bunge, wildlife, human conflict, nitie chik morito mano. Koro ok en gima nyien ahinya nikech sirikal osebedo ka chulo ga jogo. Koro wan gi geno kaka jok manie aputno ni bang' winjo weche ma ji moko tere dogo ibiro miwa thuolo mondo watim gine yo makare. But wamor ahinya kwaneno ka jopiny ongoro wangie wach ma tijwano nikech ngoro wangino ema biro miyo watime wambe kaka jok manie iye kanyo e yo maratiro. Wadwa bedo gi nyicho osewinjore ni wabiro time yo mayanga mondo kik jomoko bed gi to nikech ing'eni kuondegi eminyalo wacho ni waso watna moro kabo yud pesa. Ing'eni wan gi ghost workers opong'o counties, ghost workers opong'o national government. Koro wambe okodwa bedo gi ghost victims. Koro wabiro bedo gi yo mayanga ma wuod timo tijni kendo wageno ni jopiny biro miyowa support ma wanyalo dwaro, including jok ma samoro nochiel gi magina kakwalo nikech ing'eni kama ng'ato dhi kwalo kaka jok mawacho ni ne ketho mwandu jigo. Ing'eni chiele gi magina no ke machiko wacho. Koro wano biro ng'eyo ni nonege e ng'anyo nikech nitiere okang' ma polis nonego kaw koyudo ka ng'ato kwelo sama ji nie ng'anyo. Kano yudo hinyruok no e yono polis be adier polis nonego hinye yo makamano. To ka polis nogo tiende kata lwete mondo kik odhi mbele gi mecho manotimo cha, be mano be report mwadhi yudo. Osiptale mano tere be notere court ni noyu omake kong'anyo and so on. Koro mago gigo gin gik mwaburo ng'iyo ni mondo ng'ato yud ratiro mare e yo makare koluwore gi hinyruok mano yudo. Erokamano nya Suba kuom fuononwa gino ero mabende apudno biro bedo katimo. Nyakon Gajwang' mano Suba Churchill jakene ratich oganda kendo achiel kuom jokanya 18 mano mar aput mano mar chulo jong'anyo jogi mabende noyudo hinyruok kanyakla kod jogi mabende nolalo wedegi. Nyakon Gajwang' manyaka sani doho maduong' ma pacho ka nochungo dwaro makamano kaluwore kod bura mabende okil Kamaloka mano Levi Munyeri nodonjo ne apudno ni nochuoge kokotenore kod pende chike ma pacho ka. Wanwarito mana winjo ni bura makamano biro bedo kadhi nade kaluwore kod doho maduong'. Bura makamano ibiro bedo kiwinjo chieng' tarik 6 dwe mar 10 mano ma higani, manyiso ni kind thuolo mar dwe achiel chakre odiochieng' makawuono. Gikanyo bende makelo we giko mano mar twak marwa mar piny okinyi makawuono en chieng' tich adek, manyiso ni chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chenro en mar tedo gi chiemo. En tet mane mabende Jael Lieta oikonwa mar mondo omiwa godo siso okinyi makawuono. Awi koda chenro mano mar tedo gi chiemo. Nyinga Sharon Ong'ao, Horitru Masani.